Machiegni an Ajwang Junior. Bang' timo nonro mararieya mabende aduogo afwenyo ni kar oganda nyalo mana gombo gimoro kaonge, to ka osemii godo to nyalo biro mang'eny matami ting'o. Adonjo e dala moro pacho kaendi, kama bende nitiere rowere ariyo mabende nigi del mapek miwuoro. Minyalo neno niendi ni mana gi higni 5 kende, to en gi kilo noendi madirom 30. Machielo iluongo ni Pauline, ni mana kanyo endi gi higa 1 to kilo mare bende oloyo kanyo endi 1. Agoyo mbaka kodgi kaka AJ Media, to gimedo lerona kanyo ni kaka jonyuol mag nyithindo gieki ni ne ginyuologi ka bende gitindo ahinya, to kaka gimedo dongo to bende dendgi medo bedo kanyo endi maduong' kaka inyalo neno e picha mara. Oganda moko wacho ni samoro chiemo mang'eny kata bende mbadho kanyo endi del monte kaachiel gi nyama choma nyalo miyo ng'ato bende dende obi mang'eny ma iye yondhre, to oyo mano endi en mana paro mar dhano owuon. Nitiere jomoko manigi ng'ol mar del mapek kata bende del mang'eny. Mawuotho noendi iluongo ni response. Bende kaka nasenyisi motelo ni kilo mare ng'eny mathoth, kendo bende iye oyondhore mokalo. Wuon mare yudo tich matek ahinya e kinde ma bende okawo ting'ne mondo bende otere ot kata bende ogole oko. Wira duto ok onyal timo kende kamano endi nikech pek mar del mare ne e ratilno endi mang'eny matamre gi nono. Jopicha molo mondo bende ogo picha mondo ket kuondego eki mag mbui ni wira ok onyal dhi e tich mondo oyud gino endi mondo pidh godo nyithindo gieki nikech osiko pacho, kendo bende nyaka ong'i ni to gichamo ang'o, to giriyo nade, to bende giluokore. Jonyuolgi go erokamano ne jogo eki ma bende omolo kaendi gomenda mabalang' mondo bende ochwal kony kanyo endi ni nyithindo ariyo gi eki ma bende osebedo ka kale ngimano endi matek tweta. Wera gin gi del mapek. Wagoyo mbaka kodgi kendo gimedo wacho ni kane ginyuolo nyithindo gieki to ne gin kanyo endi gi kilo matin ahinya, to kaka gimedo dongo to dendgi nobedo kanyo endi maduong' ahinya. Pauline moting'ni endi bende nyathi matin e odni, to miyo min mare wich bar ahinya. Wira bende en gi kilo noendi mathoth. Inyalo neno nitiere oganda moko ariyo ma bende ni kodgi ka. Magi bende gin jomoko ariyo ma bende nobiro e familia ni endi mondo giwuoth kaka joka ng'at achiel, kendo bende gitemo lero ne AJ Media kaka bende gisedago kit ngimagi. Gitemo matek mondo seche moko giyuor kanyo endi wechego eki mag ting'o jim. Giringo ka gitwenyo gode, to bende dendgi pok odok piny. Wacho ni osemuonyo yedhe, osekoso chiemo, to mago eki pok onyuolo olemo, kata bende pok okelo ohala e lokruok mar kido mar ngimane kata mar dende. Dala ni endi onge kom manyalo betie, en mana par emipedho e liare, bang'e to gibedo piny. Wera e kilo magin kata ratil magin godo, kobetie kom to nyalo tur ngite. Miyo ni endi ma en min Pauline nigi tich matek ahinya kaachiel gi wuoro mar dala ni endi. Wira bende onge gino endi ma ginyalo timo mak mana wuok oko gokinyi mondo gigol nyithindo gi oko, kama bende giketogi gibudhoe nyaka sechego eki modhiambo. Rawera mineno korwako ogudu no endi inyalo paro ni en ng'at ma miyo. Ok en miyo, ooyo, en ng'ama dichuo ma dende ng'eny kaendi matamre gi nono, kendo iye bende oyondhore, to ok ochamo kanyo endi nyama choma kata bende ok omadho del monte. Ibiro medo paro ni jago ni endi kata mana nindo kende nyalo tame, bende chiedho samoro nyalo tame, to okawo kinde mare mondo bende ogo mbaka kaachiel gi jonyuolgi kotemo ng'isogi ni tuono nyithindo gi chiemo ok nyal nyuolo olemo moro amora e duoko ringre margi piny.
tudri koda an Ajwang Junior mondo bende ayangni mathoth e tilo mar ariyo e sigana ni endi mar jogo eki modak gi del mapek.